Chewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono ibiro bedo kipimonwa chala mar wache. Nyakora Ramogi ajwang' wadong' kod thuolo matin kende to atieko twak mar odiochieng' ma kawuono. Recho kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono kaachiel kod wachni mogik angiriw gi ariwa mapiyo piyo mar mondo mi watieki. Wach mar arita en achiel kuom gigo ma bende jopiny rito mar mondo mi giwinj ane ka jatend piny Kenya William Ruto biro lose. Ahinya magitimore wang'eyo ni nitiere jatend piny Kenya William Ruto noketo winjruok kod pinyno mar Haiti mar mondo mi obila 1,000 obi ogole pacho kae kitero Haiti. Be niparo ni maneno okang' makare? Ahinya te pacho kae wantiere kod nok mar arita obede gwengego mag Lamu kata gwengego ma Kaluo ahinya te gwengego mag Sondu e kaunti ma Kisumu. Mana mapiyo piyo Recho. Mokwongo na wacho alieron ni ker osebet ka wuotho kendo oseneno kuonde ma tungni nitie. Nyocha ka tungni nitie Sondu nodhi Sondu. To pod waneno ka tungni pod nitie. Pod waneno ka tungni nitie Lamu, pod waneno ka banditry pod nitie places kaka Samburu gini. Omiyo kelo kelo fear is what in Kidaluo. Luoro. Kelo luoro ne jopiny. O kata mana jomodak kanyo kende, kata mana aluora nikech seche ma kaka banditry koro gisekwalo dhok ma kanyo duto rumo. Matiende ni gibo wuok kanyo koro gisudo kuma kendo ginyalo time ang'o. Omiyo ka ker nyalo tiyo gi CS mare kaka nwaneno kata Michuki ndalo Michuki mane ogolo Mongiki. To wacho niya shoot to kill, certain orders manyalo kelo kwe. Okawacho ni koro gi shoot ng'ata ma wuotho in the name, but nitie orders ma ker nyalo kelo manyalo kelo kwe mondo kuonde ma tungni gi nitiere obedie. To ang'eni mosebeda discussion kiwacho ni idwaro noter police Haiti. To king'iyo katiba ok oyie. Nikech gimoro amora mwatimo nyaka wang'e ni pend chik mane ma support action ma government kao. Omiyo mokwongo that would be illegal. Mane adira makende. To konyo piny machielo mondo kwe obedie kendo waseneno ka jowa KDF oseti godo mondo kel kwe Somali, Congo and other places osedhi maber. Omiyo onge richo kaka nene mondo wakel kwe kanye Haiti. To bende kineno matut kuonde ma wasebet kwa dhiye nitie existing governments. Nitie president. To king'iyo Haiti wadonjo kacha ni ng'ano moluongo wa. Wadhi chopo e lwet ng'a. Makaponi gimoro timbre ne jowa mwaoro kacha to who is accountable? Ng'ano mwadokire to wacho ni nwaoro kama support wanid mondo watim gima kamae. Koso wadhi donja to wachako dhao. So gik moko bende nyaka ket maler orayanga mondo jopiny ong'e ni yes wadwaro tero polise pend chik mane moyie ni mondo water police. Nikech Police Act does not allow that. Recho wachni mogik thuolo marwe morumo. Wachna mogik en mana kwayo jothurwa duto ni sani Nyasaye omiyowa koth. Kendo koth chwe ka ginyalo doke pur kuonde ma koth chweye. Nikech maduong' ahinya mondo wabed food reliant or food sufficient mondo kik wabed ni kaka ne professor wacho alieron ni wakwayo nyaka kitungu, wakwayo nyanya kuonde from sana from central or from western region monde ka jowo yud kaka chiemo. To ka Nyasaye osemiyowa koth kaka osemiyowa koth ni en kwayo mara ni jowa with the support of the county government nikech wang'e ni agriculture is devolved mondo gine county one kaka ginyalo konyo jowa mondo pur ok ni tingni kaka wach Siaya tingni mane governor okelo ka be onyale konyo jowa sani kendo mondo timre nadi otigo mondo pur gi pithi mondo wambe seche ma ji harvest wambe wach niya sani wambe wan gi chiemo motimre nadi moromo. Kokamano to wabeda ni wa support government manitie sani. Onge president machielo mapogre gi ker Ruto. Mane ma sani nitie. To kwanyal bet kod gi ariyo omiyo wamiye uru support nikech Kenya to marwa waduto. Kodhi marach tiwacho mana ni jo Kenya sani chandre. Ok wach niya Ruto chandre. Ok wach ni jo ODM chandre. Omiyo kanitiere kata en bende kako nyalo tiyo gi jo Azimio mondo kel ber manere. Nikech sana ji yuago CSS moyiero. Onge richo kao CS moro mane ni kanyo machon mano tiyo maber mondo iti gi knowledge mano tiyo godo cha mondo ota
particular sector no mondo dhi mbele. Koro mage kwayo mara kokamano nyikwa Ramogi Ajwang' anyara wila kenda hero u kenda hero jobondo duto gi Siaya duto. Erokamano ahinya. Prof, wachni mogik kwatieko twak mar okinyi ma kawuono kachiel kod inyalo mana mulo matin weche mag